telo nikech koro wan machiegni ka gi jotelo. Raila Amolo Odinga en achiel kuom jotelo mane gin godo kendo en ng'at ma gibro paro kuom kinde gi oganda jo Kenya duto. En ang'o mowacho ne jotelo, nyalo wacho ne jotelo modong' lae monego gilu kata bende Raila Amolo Odinga koro owuok owe thuolo kanyo to thuolo no bende chal maonge nikech ne owe duond bura ma ji noseriwore kendo waseneno ka duond bura osenyisowa lae ma gidwa ni gilu kawuono gokinyi kotenore kod weche mag duond bura mar ODM gi kit telo. En ang'o minyalo nyisogi nikech wantiere ka bende kod gavana gimiparo ni koro nego tim? Yes, nitie mang'eny ma timore mwanyalo wuoye. To kichako tiparo ni Raila ne en jatend jaluo miluongo ni ng'ama thuon marago. Raila ne thuon ma ok ringi. En ng'ama telo ne gima omako piny. To dhi gi chuny achiel. To nong'eyo weche joluo ni kidwa dhi mabor ok iwuoth kendi, iwuotho gi jogo. Gavana opimo ni kaka ne gimakore. Nong'eyo ni makore gi ji duto. So an achako ng'eye ka nane secondary school apuonjra Maranda. To wuonigi ema nwatiyogo nikech wuonigi ne president mar Luo Students League. Ayieko boy ne chairman. An chairman of Luo Students League, University of Nairobi. Ogingo Odinga was our patron, the senior. Koro kadhi Maranda to wachako wang'ere gi na Maranda kabiro university koro wang'eye. Koro ka wan gi meeting kaka naboka rumo gi Raila kaka wuode. Koro siasa mane goyo ni wan iwacho ni wagoye gi oko. To chiel wiyo ke buda yako gi nagoye gi iye. Nikech ito gi donje ma koro gi ng'e miendono e iye kanyo. So kuna ng'iye gi oko ne waneno kaka otimo piny. Higni ariyo mokalo oluonga e ofise a Capital kacha. Koro nawach ni adwa neni tich ma kama saa 4. Adhi saa 4 kodong' dakika 5. Ka gi saa 4 e wang'e to donjo. Oidho left kocha to oidho kocha. Koro pimo wane ni nitie weche piny madwane watim. Wan gi Luo Council of Elders. Aduongi nadwa penji nadwa ni bed advisor. Mane wasawo timo with a little good game. To girwa ni en gimotegno. Kiye ni nyalo time to amigo mondo ibed advisor mondo itime nikech onyiso kaka nwachakore. Kaka gavana ne wacha. Onyiso ni jaluo ni Ethiopia, Gambela, jaluo ni Sudan, jaluo ni Congo, jaluo ni Senegal, jaluo ni Nigeria, jaluo ni Zambia. Ne wachakore Egypt kocha. Kidhi museum Egypt, ibiro yudo Nilotic kings mummified there of Nubian origin. Well, Mike Manekanyo Mathin, an ka jomoko ntiere Kisumu biro mondo mi watie